waka wuono be maber. Ero kamana enya Dr. Ongech kenda moro mar bedo kodi e studio de chieng' makawuono. Kawuono adwani mondo mwago mbaka kotenore kod midhierni kaachiel kod chandruoge ma joma mine neno seche magi pek kod diere magi konyore. Joma mine neno ga chandruoge gi to kan nyal ng'eyo okanya kwa nyalo wache ni en tuo koso waketa kila ni midhierni kaachiel kod chandruok. Apan midhiero gi chandruok donje wang'e maber. Midhiero kaachiel kod chandruok. Koro seche mwacho ni midhiero kaachiel kod chandruok mar miyo mapek, watemo wacho ni gin ang'o gini kata ang'o matimo ng'ama miyo ni. Momiyo nitiere kod midhiero gi chandruok. Koro kawuono chenro mokwongo cha nwawuoyo e joma mine mawito nyithindo. Koro kawuono wadwa tere e chandruok ma gin go ka icho dhi mbele ka pek mar ng'ama miyo dhi mbele. Koro ngeche ni kawuono wadwa wuoyo e chenro ma chandruok ma mama bedo go waluongo late pregnancy ka koro ich dhi mbele. Koro mokwongo ahinya manyalo chando joma mine wanyalo wacho ni anemia. Wanyalo wacho ni ng'ama miyo nyalo bedo gi opek to remo tini dende. Nok mar remo. Nok mar remo. Nok mar remo nikech kama sama ng'ama miyo oting'o nyathi to nyathi bende nigi chamo rembe. Obende dwaro supplement mag remo go mag iron. To bende remo mani dele. Koro kaka ni chiemo maber ba dendi otegno moloyo inyalo ngo ne bedo maonge remo maber nyalo ng'ama miyo bedo gi chandruok mamiyo kata koro nyathi ok dong maber kata ng'ama miyo en bende nyalo nego ng'ama miyo. Mano en achiel kuomgi mamiyo idwaro ni joma miyo nitie yo mikonyo mondo awacha ni imeno kik bedie ka idhi klinik to nitie kaka iloso wachno. Mar ariyo waneno kendo kuom joma miyo ahinya en blood pressure. Pressure ng'ama miyo nyalo dhi malo ka sama ng'ama miyo pek. Waluongo ni hypertension kata blood pressure kata PET. Koro blood pressure ng'ama miyo kodhi malo okelo chandruok mang'eny. Onyalo kelo chandruok ne ng'ama miyo, nyalo bedo gi stroke kata nyalo convulsion. Onyalo riere bone ng'ama miyo. To nyathi bende ma ng'ama miyo ting'o ka sama blood pressure odhi malo to nyathi bende nyalo tho ich. Koro blood pressure no en gima malich ahinya ka ng'ama miyo nigo ma onego non kendo rese kapok ng'ama miyo obedo gi tabu. Kata onyalo miyo ng'ama miyo kata placenta mare biero cha. Ka pressure ng'eny ahinya to biero pogore e uterus. Opogore ka sapok ochopo. Mwaluongo na abruption. Kech koro pressure ne malo. To kendo pressure no nyalo ng'ama miyo nyalo miyo kata nyarogno ma ng'ama miyo oketh. Kendo pressure en gima waneno ahinya kuom joma miyo. En complication manego joma miyo. En achiel kuom complication achiel maduong' kabisa manego joma miyo. Mamiyo joma miyo nyaka neni pressure ne ochek sama ji omako ich. Mamiyo wabiro wuoyo kaka wanyalo geng'o weche gi to magi gik ma kidhi klinik tiloso. Pressure en gima lich ahinya king'iyo kuom gimoko adek manego joma miyo mapek e Kenya ka. Pressure en namba 2. Koro en gima lich ahinya mahinyo joma miyo. To bende kendo complication moko ma joma miyo nyalo bedo go en tuo mar sukari. Tuo mar sukari osewuoyo. Iwacho ga ni pressure gi sukari giwuotho ga kanyakla. Gigo gin achiel. Koro ng'ama miyo nyalo nitie manyalo bet ni sama ogamo remo sama en gi ich to koro indwang'o ni tuo mar sukari bedo kuome. Tuo mar sukari ni nitie joma miyo ma obira bira sama ng'ama miyo nigi ich no kende to on gi tuo mar sukari. Magi ma waluongo ni gestational diabetes. Koro ma joma miyo nitie ma sama ochal gi pressure chabe. Nitie joma sama gimako ich no en gi pressure. To sama koro onge ich to onge pressure. Okay, nitie joma kwa bimanya bedo gi pressure kapok obedo go to gimako ich to koro pressure bedo marach. Nitie joma miyo ma pressure no obiro na sama
en gi ich seche mopekni chal gi tuo mar sukari be nitie tuo mar sukari moluongo ni gestational diabetes ma bende joma miyo bedogo mana sama koro en gi ichno koro sukari no ko ng'ama miyo bedogo to koro rach nikech tuo mar sukari no onyalo nego nyathi kata nyathi nyanyuol ka ok nyathi ma normal to ng'ama miyo biro nyalo nego koro tuo mar sukari ni en achiel kuom chandruok maduong' complication maduong' ma joma miyo nigo ma onego pimega sama ng'ama miyo pek en tuo mwaneno ma bende malich ahinya kendo tuo moro ma bende waneno mathago joma miyo en biero nyalo bedo ni biero ok obedo kama ber biero obedo piny kaka koro ineno kae picha mwan go ni ineno kaka ma biero bede malo kani mano ni kare to ka biero ni obiro obedo gi piny ka to koro nyalo ok onyal mako kama ber koro ng'ama miyo nyalo remo nyalo chwer mano waluongo ni APH koro biero ni samoro ok obed iwi malo kama onego bedie no ineno ni biero ni en duogo mana piny kanyo koro ng'ama miyo samoro rembe chwera to pek koro mano miyo ng'ama miyo bedo gi complication manyalo nego ng'ama miyo kendo sama pod ng'ama miyo pek wanyalo neno complication moko mag moluongo ni blood group gima ni blood group ni en gima nyaka ng'ama miyo ng'e kipek blood group ma oluongo ni rhesus negative ng'ama miyo ka blood group ne en negative mano ng'ama miyo no nyalo bedo gi complication nyathi nyalo tho miyo ka ng'ama miyo ka pek nyaka ng'e blood group ne nikech ka blood group no en negative rhesus to nitie kaka inyalo rese kendo complication moro ma bende chando joma miyo gin infections mopogore opogore inyalo nwang'o ni ng'ama miyo nigi infection moko ma nyalo kelo complication infection moko gin kaka tuoche mwaluongo ni syphilis ka ng'ama miyo nigo nyalo miyo ketho miyo nyathi onyuol ka ok ni maber kata tuoche moko bende nitie infection kata mag ayaki bi wasewuoye ka ng'ama miyo nigo to nyalo miyo ng'ama miyo onyuol nyathi ma nigi tuono kata ng'ama miyo tuono nyalo bedo marach kuome ka odhi clinic ma opime maber infection go ng'eny kata moko nitie mani urine moko nitie mani remo nyalo miyo nyathi ok bed maber kendo infection go nyalo miyo ng'ama miyo nyalo buogo nyalo nyuol ka ndalo ne pok ochopo gima waluongo ni premature labor ng'ama miyo konyuol ka ndalo ne pok ochopo mano nyalo miyo nyathi ok bed bodongo maber koro mano bende nyalo bedo complication diere sama ng'ama miyo pek manyiso ni midhierni kaachiel kod chandruoge ma joma mine nyalo bedo godo diere magi pek nigi ng'eny mokalo nikech wakwano kacha tuo mar pressure, wakwano kacha sukari, tuoche kaka mag nyae, syphilis, tuoche kaka mag ayaki, wakwano kacha kaponono ni biero bedo kama rach, nok mar remo, gin chandruoge ma thoth mokalo. Te chandruoge gi duto te daktari mane manitiere e ong'ala mamalo in kaka idilga gi joma mine mane ma joma mine thoro ga bedo godo adek madongo. Tuo marach ahinya en tuo mar pressure. Tuo mar pressure wanwang'o ni ong'eny ahinya kuom joma mine. Tuo mar remo kani piny, nok mar remo. Wanwang'o ka joma mine nigo ahinya nikech kineno rach nikech kama ng'eni sama ng'ama miyo dhi konyore remo nitie mabiro lal molalo. To ka nindo chako ka dende ninde remo no ai kendo remo moko bende wuok sama ng'ama miyo dhi konyore en gima rach kabisa kendo wach mar remo no kuom joma miyo ka gikonyore en achiel kuom gima miyo waluso joma miyo ahinya. Koro remo nok mar remo no en gima nyaka non matut. Koro mar adek gin infections. Tuoche mag tuoche mopogore opogore. Magi adek ma waneno mani malai. Iwacho kacha ni pressure,
namba achiel kati matiere kod nok mar remo kod tuoche mopogore opogore. Adwa ni mondo wadogane chien matin daktari korka weche mag nok mar remo. Niwacho kacha ni kapo nono ni ng'ama miyo obedo mapek to dende ok oikore maber, tiende ni entiere kod nok mar remo, nyathi bende dhi dwaro remo ka to nyalo bedo kod chandruok. Thothne ang'o momiyo joma mine mapek nyalo bedo kod chandruok ni mar nok mar remo? Keching'eyo ni ng'ama miyo dhiga malo dwe ka dwe. Koro ngeche ni dwe ka dwe ng'ama miyo owito remo. To bende ng'ama moko nitie makoro owito remo mang'eny ahinya, ma bende wasewuoye gimomiyo joma miyo moko owito remo mang'eny ahinya. Koro kapok gibedo mapek en wito remo magiwitoga. Koro jomoko wite mang'eny sama gidhi malo. Mar ariyo, luwore gi chiemo. Kuon ma ichwado ni kado otonje. Koro nwang'o ni samoro joma miyo ok cham chiemo ma nutritious maber. Ng'en tinde bende ngima tek. Koro mondo ibed gi balance diet, nutrition madimi mondo ibed gi remo mang'eny. Madini moromo, remo maber e dendi. Maber, samoro tin. Koro nwang'o ka chiemo no ok ber. Koro remo mondo kech dendi mondo remo bed maber, doni chiemo maber, chiemo balance diet maber. Chamo food maber, chamo chwadie samoro ichomo kidogo. Gomena, giwiu, kanyo, chwadie loso maber. Osuga moriwo otonje kanyo. Mano ko miyo remo loso e dendi maber. Ka koro ni madho mna nyuka kende pile ka pile. Ang' no mi chandruok. Koro godhiambo to ino ka koro dendi ok ber. Koro jo nigi chando mopogore opogore, koro nyalo nwang'o ni nutrition ma joma mine moko mang'eny ok ber. Koro maga achiel kuom gik momiyo joma mine nyalo bedo maonge remo maber ka pok gimako ich. Koro sama gisemako ich to inwang'o ni nyathi bende dwaro needs mage, to ng'ama miyo be. Koro idwaro ni ka ber to ng'ama miyo omwony tablet moko mamedo remo. Koro ka ng'ama miyo koro kidhi klinik to komwony tablet mamedo remo, to nyuka bo madho pile pile kende momadho. Nyuka ok rach. Wacho ni sate okinyi gotieno pile pile. Idwa ni kore kanyo be chwadi osuga moro. Dek moro kidogo ni nwang'o omena mo bende ilos go kanyo. Koro mano kribo nwang'o ni kelo remo bedo matin. Koro ai klinik bo kidhiye, ke joma mine moko bo kidhi klinik. Kech kidhi klinik ibo pimo rembi nari timi tablet ma ga iron mamedo remo. Koro nwang'o ni mago miyo remo bedo matin kuom ng'ama miyo e klinik. Koro kelo chandruok sama nyathi en ich, kendo chandruok sama onyuol. Koro nwang'o nyathi ok dong maber, kendo sama onyuol bende nitie tabu. Lero na maber mokalo to kaka ipimo nwanyiso ni en gima inyalo geng' kapo nono ni ng'ama miyo kofwenyo ni entiere gi ich to dhi e klinik to nyalo konyo mapiyo piyo. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Kik dhi mabor, kik isudi, en penj laktar wantiere kod Dr. Ng'ech midhierni kaachiel kod chandruoge ma joma mine neno seche ma gipek kod seche ma gikonyore. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nyaminu ni dhiri warus onge kaki nyalo weyo gima rach otimrene. Nuogi miwachono. Anakwai mondo iniwuondri in jao. Ni an jaodi. You mean to say husband, right? Iniwuon kai inamibiro ketho arus mar nyathini.
to mano kende e gima biro miya kwe e chunya. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari, waseng'eyo chandruoge kachiel kod midhierni ma joma mine nyalo bedo godo e seche magi pek. Wayudo kata nok mar remo, tuo mar pressure, tuo mar sukari, tuoche mopogore opogore ma bendi kwanonwa kaka thoth ne githoro hinyo joma mine. Koro wang'eyane midhierni e seche ma ng'ama miyo nyuol. Oseting'o ich maber, koro sa nyuol ka bende mabedo ga kod midhierni kachiel kod chandruoge mopogore opogore. Koro sama miyo nyuol, nitie weche ariyo manyalo timore. Nitie midhiero manyalo bedo kuom nyathi minyuolo, ke sama inyuol no, idwa ni bed gi mama ma healthy to gi nyathi ma bende healthy. Koro gima nyalo timore kuom nyathi gi gima nyalo timore kuom ng'ama miyo. Koro ng'ama nyathi nyalo wuok ka ok onyal yueyo maber, onyalo wuok ka koro ok oywag. Koro nitie tabu kanyo kata ka oxygen obiro kuome. Kich ni mano timore ka labor odhi mandalo sama ng'eny. Oluongo prolonged labor. Koro sama ng'ama miyo ni sama eni gine muoch manyuol, sama manyuol cha nyaka obeni icheke maber. Cheko mi mama ticheko nyathi. Mondo kik wabed gi chandruok either way. Koro ng'ama nyathi kicheko nitie kaka icheko kidhi kaminyuolie, ot minyuolie labor. Koro icheko ne heartbeat nyathi ber, ang' nowuog maber. To achiel kuom manyalo timore, biero nyalo wuok kapok nyathi wuok. Biero nyalo kuongo? Kokuongo ka nyathi pok owuok. To koro ing'eni biero ne ema miyo nyathi chiemo, picha mineno kani. Inyalo chung' achung'a? Kendo ng'eyo biero ni, onyalo wuok ka nyathi pok owuok. Idwaro ga ni nyathi kuongo wuok, ka kore ka biero wuok, mane last stage. Inyalo bedo gi situation ma biere mokuongo wuok. Nyathi pok owuok. Mano en tabu ma koro nyalo nwang'o ka nyaka ringa ine kaka ditime kata mana gi operation. To nyathini be nyalo bedo maduong' ma kaka owuog tek. En obstructed. Ka wiye duong' samoro koro kaka owuog, pelvis kaka koro tek. Koro an go obstruction. Koro mano kaka okony, to ng'ama miyo nyalo bedo gi gik moluongo ni fistula. Fistula chawacho nango dholu. En na fistula wasepuonjo ganda matinde ging'eyo ni en midhiero mabiro seche ma ng'ama miyo bedo kod muoch kuom seche mang'eny ma ok owinjore. Gi nyathi maduong' ma ok wuogi. Koro emomiyo ka ng'ama miyo nyuol osuptal to daktari ong'eyo ni mano ok nyal timore. Koro ka nyathino ok wuogi, labor no muoch obedo sama ng'eny. Koro mano wang'eyo ni complication manyalo bedo. Koro complication nyalo bedo kuom ng'ama miyo nikech wach ma kamano timore. Kendo koro ng'ama miyo ka koro wawacho, ng'ama miyo nyalo nyuol. To ofuko ma nyathini otamore contract, koro chako rem koro chwera. Koro isegolo nyathi osewuok,
biero se wuok koro uterus otamore idwani kosega wuok to uterus koro mire onego beno miyore tok thuolo marom nade 30 minutes koro nego se mire maber koro mondo ng'ama miyo kik wuok koro mano waluongo ni postpartum hemorrhage PPH chwer ma ng'ama miyo seche ma ng'ama miyo nyuolno ema nego mon mang'eny tere Kenya piny mangima PPH no koro dwaro ni sama ng'ama miyo nyuolno ji oikore nikech en gima biro maonge warning ng'enyne biro ma ok ing'e nobro biro ini icholo ng'ama miyo irito tipo na koro chwer na kafereji koro chwer na kafereji nitie moko minyalo anticipate nyalo bire kech onyalo bedo kata gi tuo mag fibroid kata gin twins kata ng'o to ng'eny gi bira mok ni ng'e ni bro biro koro ka ndoko nyuolo hospital koro itata mane manego ji mang'eny thurwa kae ni nyiko Ramogi momiyo winjo kwa wabro wacho kabisa ni ber kinyuolo hospital nikech ma ok en gima ing'eyo ni bro timore to thoth nengo momiyo mano timore ga daktari notimore ni uterus ni muscle ni gin weak koro gitimore ng'e ni hospital nitie kisenyuol to nitie sandan michuoyi mondo gino contract yor ka ni de placenta no kobet maber biero no koro miyo uterus weak koro mano nyalo miyo bleeding no bedie koro chwer ma joma miyo sama ginyuolno en gima lich ahinya mano en gima chandowa kabisa ni to koro nyathi isenyuolo to koro ang'o maluwe koro mano ema nego joma mine ahinya midwa nyama miyo nyuol kama nitie kaka dires mano nikech ka en obstruction dwaro kama inyalo timo operation ka en chwer no dwaro kama nitie remo inyalo medi kata ka en kama ok dimedi remo to ambulance nyalo chopo mapiyo hospital mantie remo to ka koro ni nyuol nyalo namre ma onge kata mana koro kinya teri mbele koro ini ruma kanye mathoth ni winjo ni ng'ama miyo wito ngimane daktari kanye ma ji wito ngimagi momiyo awinjo dunjo mawinjo maber mohero nyuol dala maini e gima chiel manego jomanyiri to kendo nego ng'ama miyo piyo kabisa ogo ng'ato ng'ama miyo gomna kodi mbakane awinjo marach to mara dakika abich osedi koro kowuo osetho koro mano en achiel kuom gik manyalo timore sama ng'ama miyo nyuol koro kendo gima bende nyalo timore sama ng'ama miyo nyuol kuom joma miyo ka ng'ama miyo nyalo dhi kata koma ka pressure chomedre mano be nyalo timore okolo ni collapse moko nyalo timore pressure ni malo kata sukari ma wacho kodhi pi malo mago be complication manyalo miyo ng'ama miyo bedi go sama onyuol koro takin maduong' ahinya madongo ahinya en chwer cha to nyathi bedo maduong' nyathi bedo maduong' no obstruction mago gik ma hinyo joma mine kabisa pinywa kae seche ma nyathi duong' ni daktari nitiere ga thuolo ni moro onyalo kata thung' mowit ngimane seche minyuole ni kae to kapok idwa kamano moro bende nawinjo kiwacho kata ni samoro biero nyalo telo ma wuogi ka nyathi pok owuok to biero emonego bed ni wuok mogik ang'o mamiyo ga matimore ma biero ema koro osewuok ka nyathi pok owuok magi gik matimore mamwane makia gima timore ineno osetimore onge giminyalo wacho ni sama inyuol ni en Nyasaye weluor Nyasaye nitie moko makoro wan daktache warito no kosetimo onge ka digeng kapo nono kopo nono osetimore to wang'i kaka dwa geng to kaka digeng mondo timne to onge mondo placenta no kaka digeng onge papa kosewuok kata gini chwer ma ng'ato chwera no gima kelo gi moko nitie mauko kama bira ma onge kata gima predispose kata mamiyo otimore lakini kosetimre to ng'e kaka wanyalo geng'o ngima kaka wanyalo reso ngima tiwacho kacha ni kabeto joma mine mondo mi okonyre e osiptal kendo onego bed ni dhi e clinic mondo mi ng'i kendo cheki kapok gini odhi mabor ahinya daktari yiena mondo mi aduoki chien matin awinjo kimulo kacha kar nyamrerwa kapo nono ni samoro omuoch obiro nikech samoro gibiro ga chon kopogore kod kaka daktari nondiko ni expected date of delivery to seche mobiro choni wabedo ga kod cases ma samoro iwinjo ka nino ywa nyathi marach daktari seche ma nyathi inyuolo ni wach mar ywayo nyathi marach ni thothne kata nurses moko samoro inyalo ywayo bora gok nyathi nyalo tur to mano ka nyathi duong' nyathi aduong' ma kamuwuok go koro tin emomiyo dwaro ni nitie kaka liba onego bed ni ka muoch ochaki onego bed ni muochno okawo seche marom nade muoch makawo mokadho seche 12
mokadho kata seche mokadho wachno dishing achiel muoch manyaka koro ng'i maber nikech koro nitie samoro nitie gimomiyo ok odhi maber odhi mabor ahinya odhi mabor ahinya to gimomiyo odhi mabor gi mang' nochop kama koro nyathi ywaya nikech iywaye to outlet tin koro ka en kama kaponi okach nitie nyaka nyuol osuptal maduong' lakini kata kinyuol osuptal matin to ng'ano ng'eni kama koro chopeni to koro nego warifa rifala ono nyaka bedi ni koro kato koro osekadho kata ka ni dispensary ng'ano wasebedo ka osekadho 24 hours koro paponditi koro watere kanye katito kanye Kisumu watere Kisumu paponditi gi Kisumu chiegni Kisumu kacha koro watere Kisumu ono nyuol nikech kanyo nitie nyal timo operation nikech nitie gik moko matimore nyuol ka mok ding'e ni biro timore sami ito ni mondo koro ng'ato nyuol pok gisetimore wacho ga ni ng'ato gi nyasache sa nyuol to gi nyasache daktari seche ma ng'ama miyo pek ranyisi mage ma kapono no neno to nyalo chicho ni ich mantiere godo ni to nyalo bedo kod midhierni kata onyalo bedo kod masirni modendo kata ni complications bentiere gima ka ng'ato neno to nyalo chichi ni gimoro to ok ber ka ahinya mokwongo gin tuoche mawacho ka ma sami pek in gi tuoche kech tuoche kaka in kodgi osenwang' clinic in pressure chaya remo tin to sukari cha nitie gine ma pod gibiro nyuol ka nikech tuo ma sukar miyo nyathi bedo maduong' ka in gi tuo ma sukar nyathi bedo maduong' long fito makroso nyathi wuok na kila bich kila uchiel koro ing'eyo ni ng'ama nigi tuo ma sukar kata ka odhi nyuol nyako itang' koro mano mi ng'ama oting'o twins iluongo nang'o dholuo rude ng'ama oting'o rude ng'ama oting'o rude en gini en ich ma waluongo ni high risk ng'ama nigi ero moko bo ndikni kae rude neno ng'ama nigi tuo sukar wasewacho kanyo to bende ka ng'ama tin kata ng'ama oti ahinya bende likely bedo gi pregnancy kikiwacho ni oti ahinya ok abi wacho higa mar otiya iwacho ni ka higni osedhi ahinya koro ka ng'ama miyo mako ich to koro nyalo bedo kod complications kata konyuol kapod otin ahinya kata ng'ama nigi bleeding disorder joma nigi tuoche kaka sickle cell ang'o mago bedo gi sida koro gigi kisebedogo koro magi gin red flag ni sa nyuol gimoro nyalo timore marach magi gik ma ng'ato bedo gi condition gi to ber kinyuol paponditi idhi nyuol Kisumu kata kinyuol Ogam idhi nyuol Bondo daktari ponono ni ng'ato tiyo kod yore mag komo nyuol kaka yore yedhe ma imuonyo ma komo nyuol bende ma changiaga kata nyalo kelo mondo mi ng'ato bed kod complications seche ma opek nitie complication moro kanyo ma pok wawuoye en complication ma blood clot remo mapoto mane kama koro kele gi wach mar family planning miwacheno remo nyalo poto kuom ng'ama miyo tiendi kuot katiel achiel kuot katiel achiel mar kuot ok tiel ariyo to kuot ga joma miyo mang'eny to tiel ariyo be nyalo kuot kare matin tiel ariyo nyalo kuot ka pressure ni malo to ka en tiel achiel mokuot ng'eni mokwongo nyalo bedo ni lemo okuot opoto kamoro opoto kamoro remo no kokoto to kodhi ilang' waluongo ni pulmonary embolism kobiro ilang' to nega ng'ama miyo kuom dakika 5 remo mokotono koro remo mokotono makoto tiende gini family planning mar pills mag hormone nitie jomoko manyalo miyo bed risk gremo makotono mane family planning kama ipenja no ma wanyalo link gi clot gi remo mokoto tielo no eno nyalo dislodge wo bi lang' to en gima deadly kabisa koro ng'ata ma nigi mapek to no katiende konchiel okuot mano en gima nyaka check bodhi otimni ultrasound ong'eno kuot mondo thiedhi tielo achiel mokuot maremo en gima rach anyi pregnancy nikech en gima nyalo negi kuom dakika 10 nikech kowuok to biro to ae ka nitiyo gi family planning ma pills to in risk lakini family planning moko to onge risk kaka mag coil kata moro ma implant man ok risk ahinya marach ahinya en pills combined pills mantie estrogen mano nyalo miyi risk kata kane sega tuo motiendi ne osetur sebedo go trauma moro in bedo risk mar bedo gi clot no
kata gima remo mopotono en complication malich ahinya pregnancy. Daktari bo pimo nwa ni kare onego bed ni ng'ato weyo pills e thuolo marom nade nikech in owuon nyiso wa chenro mar penj laktar ka ni seche ma ng'ato dwa mako ich ok imaka ich nopoyi ber ka ng'ato ikore ma iket dendi kare onego bed ni ng'ato weyo pills e thuolo marom nade mondo mi eko mak ich wamake amaka kanyo ka waduogo to wadhi nyime. Kik idhi mabor, kik isudi, ka waduogo tidhi bedo kod thuolo makende mar penjo laktar. Namba mag simu ibonene TV mari, namba mar SMS en 23600. Facebook page en penj laktar mondo mi ipenjie laktar complications midhierni mag mine mapek, seche magi pek kod seche magi nyuolo miyo. Kik isudi. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Mi Arian Kana okanyal bedo behind Pandey. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Wala mino chienga tandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Mondo iyud wendani kaka sikiza timu mari dimana *812 *784#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jowerte. We have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero on allegations of the deaths that have been occurring at his premises. Piny owacho yango ni biro donjo jayalo Ezekiel Odero gi ketho mar nek e apedha madhi nyime ne dinde makuch. Maingo ringre 100 koro oseyudi e puodho mar Paul Mackenzie ka kunyo liete odonje ndalone mar 7. But we cannot condemn the entire church because of the activities of 2 or 3 pastors. Jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni kik ti kod weche maluoro jodolo makoch mar gayo weche lemo e pacho ka. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu midhierni kachiel kod chandruoge ma joma mine nyalo yudo seche magi pek kod seche magi nyuol. Gimo mako dhoga kod weche gi duto te ni ng'eny gi adek madongo ma daktari owacho seche ma ng'ama miyo pek kod seche ma ng'ama miyo nyuol ni ng'ama miyo nyalo wito ngimane e dakika 5 kodhi anya to dakika 10. Tiende ni gin gigo moko nego bed ni ng'ato kawe yoro yuma sasa ma ng'ama miyo pek to chikiti malong'o ng'iyane ni to dendi chal nade to kata jogo mantiere kod ng'ama miyo e family nyaka wang'iyane ni miyo ni orite machal nade nikech en delicate donge gi dholuo maler nitie kaka miyo ni delicate monego bed ni ikonge kendi jole mokalo kane pok wadhi e yueyo ni mulo na kar pills kod remo mapoto makineno ka tindi achiel okuot to in ng'ama miyo mapek to nego bed ni ringo mapiyo piyo kanye madwa ni mulna matin kapok osudo nyime nitie okadwa condemn ni pills ok ji kikitigo ana mondo joma winjo winya maber nitie ka
tidi no pugo kuot ibedo gi remo mopoto, nitie gik moluongo ni risk factors, gik manyalo miyo tidi no kuot. Koro pills nyalo medo risk factor na achiel kuom risk factor na. To moko be nitie nyalo bedo ni in ng'ama kata nosenwang'o accident tielo no. Kata ng'ama dide duong'. Ratil mamalo mar dende. Ratil mamalo ni ok ober. En achiel kuom risk factor maduong' makelo weche mag remo makuot. Daktari nyalo yena wakao simu? Wantiere kod Steve simu. Hello Steve. Penj laktar? Penj laktar ma doko tino doyo. Machiegni? Koro shida mo aneno nikech iyudo ka wacho ni kopo ni dhako nyuol dala. To ok onyal yudo weche mag linda mama kama yot. Koro mane ma atero penj laktar ni to weche mag nyamrerwa ka nyalo konyo kapok mano bedo kuso kech nyuol dala to ok ber. Wach manyuol dala, wacho ni kinyuol dala to onge linda mama. Wach manyuol dala ok adwar, ok anyalo encourage. Nikech adagi kabisa emomiyo mini mang'eny wasewito. Idwaro ni ng'ama miyo onyuol e osiptal, kata kitemo kata karach, kata ok en osiptal maduong' kata en ma dispensary machiegni. Ber nikech kanyo nyatime chenro mar referral. Winjo kwasewacho ni gik momiyo joma mine wito ngimagi gin gima inyalo wito ngimani kuom dakika 5, 10, 12, dakika 20. En gima timore piyo kabisa. Koro ka in e osiptal to ng'ama joma ni e osiptal nyalo neno ni ma dhi timore seche gi kata dhi timore to neno kaka dikony. Koro wach mar nyuol e dala ok ayiego. Antiere kod Awino simu inyalo yena? Hello Awino, penj laktar? Hello. Machiegni Awino? Aya, apenjo tabia. Apenjo la. Dhi nyime wawinji? Mogik. To ni delo ni le service. Ong'adore ok wawinje. Ok wawinje kata matin. Daktari antiere kod sim penjo e yor SMS wacho kacha ni penj na laktar en penj laktar amor kod twak ma ikelonwa kopenjo laktar ni en kama dalili mage ma ng'ama miyo koneno kodwa gamo remo to ndalo mage ma ng'at ma miyo nigi thuolo mar gamo remo. Mano Awino duogo kata kamano abro temo some ane maler kata ondike kamano. Awino penj laktar? Hello. Machiegni? Apenjo laktar niya. Nyota dhie clinic na Mogik. To ultrasound ogolo niya. Ni nyathi odino cervix mane gindiko ni wiye fetal obscured cervix gimoro machal kamano. Koro apenjo laktar niya, is it normal to nino nyisa ni nyathi duong'? Koro kodino ka wiye odino kamano, mano be adhi bedo gi normal delivery koso nikech next week onengore akonyra. Koro adwa ni mondo laktar olera. Wi nyathi ng'i picha mwaketo kani. Wi nyathi normal delivery onego beni odino cervix kamano eka cervix yawre. Mano ok en tabu. Nyathi oselor bokoro engage. Mano en wach achiel. To wach ma nyathi maduong' bende en wach moro nono. Wach ma nyathi maduong' be ok din cervix, ok odonjo piny kanyo maber nikech kaka odonjo kanyo tin. En float nag malo kae. Koro ok oduong', koro konya donjo e pelvis kae. Koro nyathi maduong' inyalo koro nyisi nyathi duong' kabisa. Nyathi maduong' kabisa, mose nyisi gi dokta ni maduong' kabisa, onge tiende normal delivery, onge okombe mano model. Obro yechi bed gi fistula. Obro yecho cervix no kendo kichaki bedi ibro gi incompetent cervix makoro mbele kuro kata kek mako to woka. Koro chiko itu maber gi malaktar wacho ni midigo. Kechi samoro jomoko chuno ni nyaka nyuol mana normal. Nyuol normal ngo niko kiwinjo ni mwanamke. Ka ko mbo muke nikech nyathi maduong' kap wuok to bro wuok to nyalo wuok nyathino nyalo wuok ka mucho rumo. Nyathi makoro en challenging, ok onyal development mare ok normal. Ok onyal dhi skul ma normal or onyalo in bende nyalo yechi. Koro dakta iwinjo gima laktar wacho
ok wach ni koro idwa manyuol normal no ni dwa nwango kombe moro onge kombe no mi inyalo nwango nyuol nyathino biro nyuolo tibo bedo kore kanyo kata skul ok dodhi kata wuoyo ok nyal wuoyo omiyo chiki koro chik na idhi gima doctor wacho kik idhi gi plandi ni koro an adwa nyuol normal mano nyalo hinyo dendi tinyalo hinyo nyathi to kosewach ni nyathini duong' te matek mondo mi dhi e osiptal chon kaka owinjore antiere kod owuor e simu owuor penj laktar machiegni ya penjo ne ya penjo ne alo ya penjo kama an gi miyo moro masebedo ka ndalo men gi to ondinye rame kendo piny rame koro nogik ka ndalo mogik ni nokonyore to nyathino nokawo ndalo ariyo to tho koro apenjo ni mano nyalo bedo shida mane mine thoth ne kane gi ich onding' nyaka ram gineno kaka picha moketni mae onding' to mako iting'o weight en ratil kata kila ng'wen iting'o kata kila ng'wen koro iwayo chokegi oywa chokegi koro tuo mar onding' mine thoth gi ng'eny gonding' sama imako ich nding'i to ng'enyne kisenyuol to dok piny to kinyuol mang'eny to onding'i ni nyalo rami ndalo mang'eny komedre ahinya to nitie MRI micheko ni to ne chokegi opasore koso koro mane kaka ipimo tuoche mag onding' samoro dwaro ni mondo koro tim exercise physiotherapy konding' obed to piny ich be nyaka rami nikech wi nyathini kobiro ka nikech mane kama iologo pi ka en ka obedo diyo dag ka enima kata samoro nwang'o ni ng'ama miyo ola pi mang'eny koro mago to gin gik matimore ka ng'ama miyo nigi ich kata to bende nitiere kod tudruok moro amora kod dok mar nyathi kata tho mar nyathi nikech wacho ni ne entiere kod chandruogegi kaeto bang'e no ndalo ariyo to nyathi otho nitiere tudruok moro amora seche ma idhi duoko mano wakawie simb Aileen penj laktar hello machiegni Aileen napenjo niya na amesidi achiel koro ka gi kada man kaneno remo mowuok na mang'eny goriga madongo dongo koro kanyo ni problem en malo en remo mowuok mang'eny wawinji Aileen koro kanyo ni shida en mane to kadhi e osiptal tinyisa ni chal ni nagamo remo to wuok mano wito nyithindo manyiche no osewuoye mano miscarriage mano en mano ne in gi miscarriage koro gik mamiyo inyalo bedo gi miscarriage nyiche no osetwakie in gik mang'eny koro nyala dhiri ng'ama dokta to konyi mano en ng'ama obedo gi wito nyithindo mano en tuo nowuoye cheno mokwongo cha koro mano ng'ama iwito nyathi koro mano kidhi tinyalo cheki kaluwore gik mnowuoye mag wito remo ka mag wito nyithindo tineno ni to ang'o momiyo ni wito nyathi nwasewuoyi wech chromosome nowuoyi gik mang'eny momiyo ji wito nyithindo emomiyo kodwaga ni chendo ni ba ng'ato nikech ng'eni seche mobayi to nitiere gimoro ma samoro bende do konyi to koro dhi obayi kata kamano Aileen onego bed ni timo nang'o daktari gi lak sechegi odhi dokta mondo otimne scan ong'i ni to en nang'o nowuok maber koso nitie gik moko modong' modwa luoko ne wang'iyo kacha tudruok mar onding' mar remo piny ich mar remo kod dok kata tho mar nyathi bang' ndalo ariyo kaka ne jawinjo wacha upenjo mago to ko linked nyathino ne mnag sidane bende momiyo nyathino tho mamano to be nyatim nonro mopogore opogore kata ne nyalo bedo infection kata nyalo bedo wach moro amora manego nyathi momiyo nyathi nyalo tho ich ng'ama miyo gin gik mang'eny nyalo bedo kata ne tuo nitie placenta kata ok wang'eyo ne en gi blood pressure kata ne nigi tuo moro amora momiyo nyathi nyalo tho ich tuoche moko mowacho kama nego nyithindo onding' gi piny to ok nego nyathi to tuoche moko mowacho kama nego pressure sukari mane wawacho bleeding placenta kata mana coding ineno ma nyalo tudore ma waluongo ni true not onyalo tudore otudre ne kod mae kotudore kamae bo otwere chola momako nyathi motwere koro remo gini ok dhi kuom nyathi thothne winjoga ben samoro ni onyalo kata onyalo bedo ng'ute kae mago mag gik manego nyathi abruptly kamano
To cholani eto en ang'o momiyo nyalo bedo kod no bedo mabor nyumutie joma mine ma gin kod mare gin bora bor kabisa en times 2 normal kaka ma mine ne normal kore en mano times 3 kod ni ania kamora mora koro kanya tugo ni to gamo tugo ni to gamo manyalo kelo ne nyathini chandruok nyalo kelo nyathi chandruok mage mamiyo nyathi tho abruptly kamano daktari ere kaka inyalo geng' chandruoge gi kachiel kod midhierni gi nikech gin chandruoge mang'eny mokalo kod midhierni ma gimomako dhoga nyathi nyalo tho sa asaya ng'ama miyo nyalo tho ei dakika 5 ei dakika 10 ere kaka inyalo geng' gigi nikech mine nyaka wabed mapek nyaka wanyuol nyaka nyithindo bede kor piny to ng'ama miyo ber ka onyuol to bedo kod ngima maber nyathine bende bedo kod ngima maber wang'e kaka inyalo geng' midhierni gi wachako gi ni kama miyo kapok imako ich preconception nyahinge dendi kone mating'o nyathi kech nyaka wang'e ni remo in go maber kapok imako ich ber ka ng'ama miyo ng'e ni pressure ne be ber ng'ama miyo ng'e ni sukari mani dende ber onge diabetes kapok ichako imako ich ng'ama miyo bende ka dendi dongo ahinya tiduoke ratil piny matin aero kako isemako ich ng'ama miyo onego dhi clinic mapiyo clinic kuro dhi pimie pressure clinic dhi pimie sukari clinic kuro dhi pimie tuoche moko syphilis okimi oyaki dhi pim gik mang'eny ae koro doctor ng'iyo risks magi bende ng'iyo kata ka in gi risk mar clot ibedo gi risk mane koro nitie plan ma in go supplement mag anemia ka ibiro cheko ni remo rom nade koro dhi clinic en gima important joma ng'eny okoro jomoko nitie ma ok dhi clinic mage jok ma kelo chandruok koro clinic idhi ibiro pimo gigo konwang' ni risk ni malo ahinya ok inyal nyuol e dispensary iwacho ni katito ok inyal nyuol paponditi tinyalo wang'ini koro pregnancy ni en risk ni malo koro dhi mna Kisumu kata dhi mna Bondo kata Siaya Nturo kocha koro risk no bedo tela med clinic to mano namba 1 mar ariyo joma miyo koro kose dhi clinic e full appointment wawachako preconception clinic attendance mar adek en nyuol e hospital wach mani ji oluoro nyuol e hospital no ok ber nyamrerwa bro mna konyi ka nyuol mo complicated to ka nyuol ma complication oki mo wacho ni ok nyal ng'eyo kata nyathi wuok ne onyalo ng'iyo kamano nono kaka no ka wi mano no ng'iyo malo no kama ng'iyo no mano ber nyano kana kendo wiye koro lokora ng'iyo piny na kodhi nyuol kama koro mako mokoro ko wuogi gin gik matimore the last minute ma kidhi nyuol ni koro nyalo kelo tabu gima da wach ni da encourage ni ji odhi nyuol hospital ma nitie ng'ama di konyi gi nyuol wawe wacho ni wan koro wanyuol dala wanyuol nyamrerwa ok ber wamiyo joma mine mang'eny wito ngimagi daktari pono ni ng'ato dwa tudore kodi iyudi kanye amata miya dakari awachi mokwongo nyikwa Ramogi daktachi mo osomo lony mag tuoche joma mine ng'eny Kenya ka moko be asepuonjo University of Nairobi gin kamoro amora koro gimokwongo itudri gi gynecologist kama nitie mantie kodi ka in Migori nitie kanyo gynecologist ka in Kisumu Dr. Kulani kanyo ka in Mombasa kin kuro joma ni Nairobi nyalo tudre koda nyalo dhi Google search tidwaro Dr. John Odero Ng'ech to bro directi kaka inwang'a to simo kata kidwaro consult oro text kechi jigo simu mang'eny ahinya kamina kani adhi theater atimo operation atimo gik mang'eny to koro kidwaro tinyalo Google tinyalo text to mana kai Nairobi to yot erokamano daktari amorga mar bedo kodi erokamano makende kuom biro wagoye mbaka to wach maduong' ni joma mine nyuol e hospital kapok imako ich chikiti ne dendi niane kaka dendi chal kapo nono ni nitiere kod ratil matin ahinya kata mang'eny ahinya ket ratil mondo mi obed kare mondo mi ibed kod ngima maber e dire mipek kod seche minyuol mata e chendo ni en Andrutho Tieno ne jogo picha mawa erokamano ahinya ne director wa ne producer wa erokamano ahinya nyaka kendo dichieng' machielo ngima en mwandu oritur masani